din bende ber. Mak mana ni pen chik namba 8 mar katiba article 8 wacho ni Kenya ok en piny moyiengore din achiel mosiem ni en macha. Koro din opogore, nitiere jo Kristo ni e iye, nitiere jo Islam ni e iye, nitiere bende joma bende gin giwacho ni weche mag din gi lamo ok gidonjre go, iluongo ni atheists. Ma dhok moko samoro wacho jo kafiri. To nitie kendo ji mamoko wendo yie kuom gik mamoko. Nitie samoro ng'ama samoro lamo dhere moro, nitie ng'ama lamo puothe moro, nitie kare ng'ama lamo wuode moro. Ji nigi nyiseche mopogore mag lamo. Ng'eny. Moko bende ochweyo mekgi moko. To mak mana ni thothne ang'eyo ni mbaka kimedogo ji mang'eny Kenya ka nochakore ahinya gi weche modok korka chike gi ratiro mag dhoudi to kaachiel kod weche mag Kristo. Kaeto dinde moko bende pod medo donjo king'iyo gwenge machalo mag Nam Chumbi, kata mana gwenge mago mabe kucho king'iyo Kindu Be gi alworane ineno ka Islam bende nitie. Kaeto bende nitiere kendo kanisni mokikore. Koro mano en wach achiel. Emomiyo katiba nong'iyo ni kik wawach ni wachun ni Kenya obede mar din achiel. Koro ka king'iyo gedo mar kanisa mano nyisi ni en modok korka weche mag jo Kristo. Koro magi makelo penjo bende mathoth, nikech king'iyo ni katiba ok owacho, ok oyie mar mondo mi yang Kenya gi din achiel. Koro kapo ni gero ot kata kanisa e kar jot mar jatend piny, to dibed ni samoro jodin mamoko nyalo ng'iyo ni koso ang'o miyo igundho mar jo Kristo ni bedo maber to wan marwa samoro ok ogundhi. Koro mago gin penje ma winjo kane jay wacho ni ma itemo penji kaluwore koda sigana mancha ne ogoni. To king'iyo bende wach manitie kech State House mana kojo jese wache nitiere kod ji modakie matiye kamano. To gisebedo ka gileme kamoro ma bende iwacho chal ka gima ngohore. Kendo ok ni rang'eny ma winjore bed ni bede kar jot ma jatend piny. Koso dibede gini man gichwalo jatend piny ywak. Samoro. To koro jatend piny koro wacho ni akete gimoro ka luongo osiepe na gi wabed piny wakongo nwe kamoro. Timore. To mak mana ni koro gigi timore seche ma piny bende ochung' aleng'a king'iyo weche mag siasa. Liet mar siasa be ng'eny. Ma jatend piny nitie kaka ok otegno ahinya, ok ongirore ahinya kaluwore kod kaka itayo chenro mag tudruok to kod jopiny. Mane kinjo jay bende lere ni kadibed ni samoro ne nitiere yo makare mane ginyalo bedo piny to gima samoro ncho atimo madundo mane iye kae mar kar lamo ni to chal ni ripode osewuok oko to nyaka jopiny koro ng'eya nikech samoro ne ok gin kod paro ni en gima nyalo chopo oko mondo ji ogoye mbaka. Samoro ne ok ging'iyo ni en gima ochuno ni nyaka ng'is jopiny ni gero, nikech ne ok gere gomenda mag sirikal. To koro kosebedo kamano to winjruok margi bedo ni report ma japiny owinjore bed ni bedo gadieri mar wach en mane gi mane gi mane. Itumbi monego bed ni ndike, koso Hussein Mohamed monego bed ni chiwe, koso winjore bed ni Charles Owino malande, koso winjore bed ni ng'ama koro wache, koso en Isaac Mwaura ma wache, koso nikech sirikal ma William Ruto bende nitiere kod jotudruok mang'eny. Koro mago gin penjo ma ji nyalo penjore. Okiya Mtata senator bende penjo ni owinjore bed ni koro ket lera hie ni en adieri ni omenda mitiyo godo ni kongo kanisa ni en mar jatend piny owuon, koso dibed ni nitiere agulu moro ma samoro opondo, agulu moro mamudho. Iwacho ga ni nitiere omenda moro miwacho ni confidential ma bende yudo kaka omenda mambalang' kata budget mambalang' mag supplementary gi nitie kaka samoro ithoro ri omenda moko kuonde go. Koro tim nondo mar yango ni adier de owuok e ofuku jatend piny adier, koso dibed ni nitiere moro mowuok e aguch mudho moro ma oso kanyo mondo mi ti godo. Kech en winjo kono owuon owacho ni en gima omenda ma kore ok lach, wacho ni gimoro 1,300,000 gi bathe kama. Tingene report ma lingling mane jofambo osekwanyo ne en bilion gi bathe. Koro en ting mar ni kasametimo nondo ni to biro yango ni en adieri, to bed ni en omenda ne owuon kata ok en omenda ne owuon. Kech koro mano ting magin tiere godo ne jopiny. Nikech ka en gimigero kata ikonge lo momulo nying jopiny, mane en lop sirikal ma ng'ino mulo nying jopiny. Koro nyisi ni japiny bende pod nitiere mana kod duol. Makati wach mana nitiyo mana gi pesa ni gere, to japiny pod nitiere kod duol mar penji nikech igere lo
moluongo nying-gi. Koro ok en gima kata bed ni jatend piny ne ochiwo solro mare mondo mi time, to nyalo dong' adong'a kende ma ok ochiwo duoko. Koro en gima osewuok oko nyaka to koro ochiw duoko. Kendo mondo mi geno ne dinde mamoko ka ni ok atime nikech koro waketo dinde moko tenge. But watime, wakongo ma nikech ma ne nitie, watemo mana bere. Kapo ni nitiere kar muskiti moro kata kamoro ma bende jowetewa ma jo-Islam bende tiyo godo, en bende samoro nitiere solro mibiro timne ilose go ibere obedo maber. Ka nitiere kamoro madundo ma samoro nyaroya moro nitiere ma samoro ng'ato biro to nyalo biro mosore godo kamano kare mar lamo, en bende ibiro konge mane. Koro gin mbaka ma kapono goye yo maber gi tudruok motegno gi lony mar tudruok ne joma ong'eyo tudruok, to bedo mayot mar jopiny mondo mi ong'e, to ji kadho kanyo ji dhi e gima chielo, nikech ma ok en mbaka mowinjore bed ni keto ji ka e kinde mowinjore bed ni ji go mbaka ka igo atua machielo nyime. Ng'eni gin mbaka ma koro sani kata mana twak manyicha ne igo e wach mar kaka iko omenda onego bed ni ringo cha koro lal. Koro gin weche ma ketho ne ji sa. Nikech ne onge koko ahinya wach mar finance